En gima lit ahinya kendo wageno ni ratiro mar nyathino ibiro yudi mapiyo piyo kaka chik dwaro. Wadhi nyime kama jatend piny William Ruto koro wacho ni gibiro tiyo matek mar neno ni onge oganda ja Kenya moro amora modong' chien e yor ndikruok kod chudo ne okumba manyien mar thieth mar SHA. Ma tok yango jumbe moko mokalo ni piny owacho biro chudo ne kwan oganda duto maromo milion 2.2 maonge nyalo mar chulo omenda madwarore ne okumba ma kamano. Efi Nyakidi nigi ler. En romo mane okelo kanyakla oganda, jood bura, governors kaachiel kod jokanyo mopogore opogore e sekta mar thieth. Romo ma bende jatend piny William Ruto omedo goyo poro ne chenro mar konyo e chulo omenda mag okumba mar thieth mar SHA ne oganda jo Kenya maromo milion 2.2 maonge kod nyalo. Kaluwore gi Ruto, oganda duto nigi ratiro mar yudo thieth makare kendo mae rang'iny mamalo mar ni mano e achiel kuom gigo mane osingo e kinde mane opedho ayanga manifesto mare. It is also our commitment under the bottom-up economic transformation agenda that we are going to make it possible for those who do not have the means, those who do not have the income, those who do not have land, assets to sell so that they can get help, that even them, they will be beneficiaries of health at the highest standard possible. Because health is not a privilege for those who can afford, it is a right for every citizen of the Republic of Kenya. Bende kata obedo ni oganda onge kod yuto marom, Ruto olero ni chenro mag thieth nyaka bed marom ne kidienje duto. Paro ma bende nosir kod jatend migawo mar thieth Aden Duale. Today those that have low incomes and vulnerable in our society sitting here will enjoy similar health benefits under the Social Health Authority, just like those who are privileged in our community. And that means, Your Excellency, the Social Health Authority is an equalizer for all Kenyans, regardless of their tribe, regardless of their education, regardless of their religion or their socio-economic status. Koloso e kar jot mare buore Nairobi, Ruto jiwo jood bura kaachiel kod governors mondo mi oriw lwedo gi sirikal mamalo kaka yor fwenyo jogo maonge nyalo kendo ma piny owacho nyalo konyo e yor chudo mar SHA. Magi timore e kinde ma okumba manyien mar thiethno osekwa kod achiedh nade kaka ute thieth kod jogo mawachore ni osebedo ka koto SHA. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Efi Nyakidi. Wadhi nyime kama jatend piny William Ruto ochayo joma osebedo ka seyo telo mare kuom dwoko piny mbi mar kar jot maduong'.